Ramogi Tv. Gisanie kawuono wantie county mar Machakos kamoro ni Kadhiani. Ka bende wadwa wuoyo mang'eny ka wabedo gi japur kendo jalony miluongo ni Edward Dochieng ma bende dhi nyisowa kaka olemo mar apple kata kiero apple kata kiero gi dho Kisungu luwore gi skul manidhi kiluonge ni apple ma ini wuon iwe ginge kaka ibro pronounce. To gisanie yiena mondo ka thuolo ni achiel ka achiel mondo med romo gi japur kendo japith mong'eyo kendo nigi lony kodhi korka olemo mar apple machiegni uru. Karibu. Habari ya idhi nade? Adhi maber Mr. Ochieng. An badhi maber. Idhi nade? Adhi maber. Nyisi na bro chopo dongi yie na chopo e puodho. Chopo maber. Atimo erokamano kuom yie mondo irwakwa e puodho ni. Gi kawuono ni adwa ni ine wuon chenro. Ine mi bro nyisowa gik moko ma bende timore e puodho ka nikech in ema in gi lony dongi. Arwaki ahinya. Erokamano. Sai mondo gwedhi. Amen, erokamano ahinya. Wadhi ure puodho. Wadhi e puodho. Ramogi Tv. Nyaka sanie waseromo gochieng ma bende dwa nyiso achiel ka achiel kwa sanie wadwa kawo thuolo mondo wadhi e nursery. E nursery kai wadwa neno kaka ipidho yien ni kae to bang'e ikawe itere e puodho. Wadhi uru. Agi thuolo ni daher ni mondo inyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. An japur. An iluonga ni Edward Dochieng Abura. Kama wantie ni iluongo ni wantie Machakos County. Kadhiani sub county. Erokamano. Koro kawuono wadwa puonjore pidho apple. Koro apple ka idwa pidho mokwongo ibedo gi root stock mar apple. Kato kidwani inyalo pidhe kaka en root stock no, lakini okawo ndalo mang'eny. Koro kipidhe kaka en no okawo ndalo marom nade? Kipidhe kaka en no okawo more than 3 years. More than 3 years. Mana rita? Koro kitimo ne grafting, after 9 months, you will start getting the fruits. Samoro nitie ng'at makia ni grafting en ang'o. Inyalo lero riwo yien gi yien mosebedo machua. Erokamano. Koro mano emiluongo ni grafting. Mano emiluongo ni grafting. Koro yien kikawo branch mar yien mosebedo machua, tiriwo gi root stock mar ninino. Obro bedo machua haraka. Koro kitimone kiriwo gi gi root stock to gi yien manigolo cha, obro tieko 9 months tichako yudo fruit moja. Na after 2 years it will be mature. Yes. At least mana neno ka bende thuolo moka puodho ng'eny aina ma kiketo direct igni 4 de ng'enyro. Mane momiyo wawacho ne ji kikawo mobedo grafted ber dhi kawo ndalo matin tichako yudo pesani, isichako duogo pesani kata ichako gero dendi. Erokamano ahinya. Koro inyatimonwago kaka utime mondo jopiny bendo ne. Kata an be inyanyisa tan be akonyo. Koro mokwongo iolo pi. Akonyi? Iolo pi. Pi iolo marom nade kosi iole aola? Mondo mi obed soft. Koro kiseolo pi, tiketo gini e middle mar bag, kati diere bag. To koro awachni ei bag kae. Ei bag kae. Nyiso ni lo mantie bag ka useketo ne manyua gi gimoro amora. Useketo ne manyua. To waseketo ne lo mar top soil. To ere kaka ipimo ming'eni koro mae oromo?
soil ni koro mondo ing'e ni manyua gi gine ne oromo e lo ni lo waketo 1 and 2 koro lo en ariyo to manyua en achiel koro ka bag en size ni watch ni size ni koro wahero tiyo gi wheelbarrow wakuongo waketo nini wakuongo waketo lo e wheelbarrow kama waketo lo wheelbarrow ariyo to waduogo waketo manyua wheelbarrow achiel kae iriwo gi kamoro achiel koro kiseketo kama tibiro tirwako gini tipidhe koro ma un muwegi upimo koso ng'ato nyaka yien kumoro amora to tiyogo yien inyalo kawo kamoro amora depend with the nini bag gi koro kisetimo kamano tibiro ting'ade at a rate of inch 1 inch ibiro ting'ade kiseng'ado tigolo mano to ibare katikati koro kisebaro katikati tibiro tiyiedho nini sayon koro kisebiro tiyiedho sayon ma be nini achiel cha yiedhe mobed matin kabisa koso mobed matin kabisa ma onyalo donjo e gini kato gino bonego bed ni ma size mar ma romo gima kuma ibarone manyiso ni odwaro yien ma bende pod yom koro gini koro itwe gini mondo kik muya donje iye kae mabiro kelo tuoche moko mabiro miyo gini tuo manyiso ni ma itiyogo mondo yamo kik donje mondo kik yamo donje kata insect moko manyalo kelo gini ka chamo gino koro iduoko to rede katitude tiride koro mae after 3 weeks kipi maber biro chalo gimo koro pi tiolo ne kae bang' ndalo adi nikech ma biro muonyo pigni pi koro odhiambo gokinyi iolo ne pi kadozo okinyi godhiambo nyako Ramogi Ajwang' gi sanie wasepidho mafua wa kata wasekete nasari kae bang'e wabro duogo bang' jumbe 3 adwa nadhi akaw thuolo ni mondo une bang' jumbe 3 ni to dhi bedo machal nade ne Ochieng' iwacho ni nitie kuma osebedo wawacho ni jumbe 3 nitie inyanyiso wa kuma gintie puodho kae ai wadhi neno koro gichalo ka gima gigolo mafua after 3 weeks onego chalo odhi chalo kamae lakini hii mafua kama imetokea unafaa utowe juu yafaa utowe fruit kabla kapok otegno maber kendo kapok step neno bedo matek koro mae koro 3 weeks koro sani inyalo pidho mae inyalo pidh ma bende iwacho ni koro mafua gi kai pod wanyawe gi koso magibonego wago mafua koro stage ni pod igolo mafua gi nikech ok wadwargi ginyal konyowa sana Eru winjo wachno nyako Ramogi Ajwang' nikech koro gi jumbe 3 mafua ni nyawuondi ni olemo ni osechako bedo to podi manyiso ni gikae nyaka tim ang'owa gol mafua gi nikech ok wadwargi
magi tedo olemo go be kogine to bro miyo turo yie. Koro kwasegolo gi kae 3 weeks orumo. Koka watere puodho. Ai. Puodho nego watergi ka gin gi 1 month. Net ni ang'o mi ubedo go ka? Net ni kelo shade, direct sunlight. Koro emomiyo waketo gi kae. Okay. Pod wane puodho wane nursery. To nikech kumine na chungeni, wan gi gima kisungu dendo ni shade net. Shade net berne ni okonyo gigi mondo sama gintie puodho kae kata nursery kae direct light kata kiero chieng' kik go ang'owa kik go gi ka gine nursery. Kae wabedo jumbe adek, bang' jumbe adek wachak wadhi kumore stage machielo mabende wadhi kawo jumbe moko 2 aito bang'e wadhi e puodho to ipidhogi. Wadhi uru mbele pod wan kod Ochieng' koro iwacho ni kwa sitieko jumba 3 koni uchaki daro gi kelo gi kamoro machielo. Ang'o matimre gi ka? Koro kae waketo gi kama mondo gi ng'igi chieng'. Ma kata kitere puodho to koro oseng'iyo gi chieng'. Temperature makacha manene kuwe pogore gi maka. Koro kae kigole kodhi e puodho temperature mar puodho chalre gi maka. Koro chak ng'iyo go. Ochak ng'iyo. Manyiso ni mawan go kae ni koro watinga to wanya dhige puodho direct. Kaku winjo kendo kaku neno enia bang' dweche bang' jumbe 3 ma kisungu dendo ni 3 weeks igolo gi e shade net kata kiero kuma ni e tipo aiti ikelo gi oko mondo gitimang'o gichak ng'iyo gi chieng' ma oko nikech itero gi e puodho kae gikawo 2 weeks kata kiero jumbe 2 manyiso ni dhimiyo gitegno maber ma koket gi e puodho to gigolo gi mamit kata olemo mamit ma ini wuon idhi hero kabisa. To Ochieng' kapok wadhi e puodho sie kuma koro wadhi pidho olemo wani en ang'o mutimo maber e puodho e nursery ka manyiso ni bang'e dhi konyowa ka watero gini e puodho? Gimotimo maber kae seeds wagi wagole puodho kae mwanyiso nyaka example gima nitie gima ineno gi wani mabiro ng'isi ni gima ogolo kae ema dhi pidho kendo biro golo fruit machal kamano. Erokamano. To gi thuolo ni pod wadwa ni wadhi mbele donge jopiny nyaka ne kaka watime. Nyako Ramogi Ajwang' nyaka sani wasebedo kwa wuo gi Mr. Ochieng' mabendo senyisowa gik maber olemo mar wambogo mabende gin go e puodho kae. To nikech samoro wan dhano to dhano ng'ama nyaka bed ni ol samoro. Yiena mondo akaw thuolo ni dakika moko matin mondo wamodh pi aito bang'e wabro duogo. Wuond koda ndhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wan anyuola achiel. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyako Ramogi Ajwang' waduogo ka kendo koro wan gi mbi wategno manyiso ni wamodho pi wamodho nyajus wachamo nyolemo moro ma koro miyo wateko magisani pod wadhi mbele ni kapo wan kae e puodho mantie Machakos County. Wadhi uru mbele. Bugo onego bed marom nade bugo onego bed 2 feet. Alafu diameter pia 2 feet. Koro
kisegine ikawo manyiwa iyo le manyiwa wacho ni kikawo achiel iketo manyiwa ariyo gikawo lo achiel tiketo manyiwa ariyo manyiwa achiel ai koro ma ariyo to manyiwa achiel ai en ang'o ma onego ang'e kata en ang'o ma ng'at madwa donje pur mar olemo mar apple ni onego ng'e? Ng'ama dwa donjo e pur mar apple wantie gi market nitie mano gima nyaka ibed ng'eyo. Type of soil ma onego bed ni ipidhe apple en clay soil. Alafu nyaka ing'e ugonjwa tuoche ma thago apple. To olemo ni nigi kidienje adi? En gi kidienje 10. Un uwegi upidho mane ka? Wapidho Wambogo. Ang'o miyo nomiye nying mar Wambogo ni? Wambogo ema ne nitie market. En ema en kodgi mang'eny. To wacho Wambogo no wacho ni en ema nodhi oriwo olemo golemo. To wacho ni olemo no nogole forest. Oriwo gi apple a strange forest. Strange ni apple in the forest. Olemo gi ka samba puodho ni te nong'iewo gi 5 to se multiply gi mukawo sani koro en 4 acres. Nikech Wambogo na winjo ni king'iewo olemo ni ire to uso yien achiel 1,000. To en ga gadira ni okichak iduogi nikech idhi yudo pesa mang'eny moinge. Ini nya testify ni gima wacho en ga adier. Gima Wambogo wacho no en adier because ka wan wang'iewo trees 5 to wasepidho 5 acres. To mae within a span of higni 8. Within a span of 8 years. Githuolo ni nyakwara Mugi Ajwang' wadwa dhi romo gi CEO kata kihero jalno ma en wuon puodho ka iluonge ni J Kusenga. Odwa nyisowa kaka en wuon osebedo kokawo pi kumokete pi ma kata sama nitie oro en gigege dhi mambele nikech pi okano machiegni. Jambo. Mingi sana. Habari ya masiku. Usili sana isipokuwa kidogo tu. Kidogo tu. Uko salama? Niko salama. Jina langu kwa Kristo. Ellen Jackson, ya mama Mwia na baba Kusenga. Hii tank imekaa hapa muda unatoshanaje? Hii tangi ukiweka maji inaweza kukaa kama mwaka tu. Ukitengeneza sawa kwa sababu hii tangi nilipima futi kutoka chini futi 13 hapa na hapa futi 20 futi 20 hapa kutoka hapa kwa hapa hiyo. Hii maji unaingia hapa kwa hii tangi huwa inatoka wapi? Hii maji inatoka kwa Tamax mahali iko ile barabara kubwa. Nikaisima nikapetia hapa nikafest hii maji kwa sababu naona hii mambo ya hapa lazima niwe na maji kwa sababu mimi sitaki kuhangaika. Hata ukienda huko hii tangi nakuja ikifika pale naweka hata niweke kisungi hivi. Kisungi hii inasunga pale ile nyingine inapita ikiwa ni mingi. Inapita nakuja kukaa hapa lakini hii inaingia hapa ndani. Na hii mambo ya ukulima umeifanya kwa muda unaotoshanaje? Mkulima kutoka kwa wazazi yangu lakini kwa serikali nilifanya kutoka mwaka wa 56 mwezi wa kwanza tarehe 1 mwezi wa 6 na nikawa hapo mpaka 1992 ndio nikalitaya. Na baada ya kuritaya kuna watoto wako wengine wenye labda wameingia kwa ukulima? Kuko wako. Hata huko nyumbani kwangu hapa hii nimeenda office. Kwa sababu watu wanakuja wageni wasome hapa kwa office.
nyaka sani wasebedo kwa wuoyo gi wuon puodho siesie ma bende ojaduong' man gi lony nikech onyiso wuon ni igni go te osebedo ka en owuon otimo gik madhi mana gi yor puodho ma en ng'at man gi lony mang'eny kabisa. Ka onyisowa ni tangi ni ne en tangi ma bende nokonye kikelo nego gi jatelo ma bende ne nitie kama iluongo ni Madam Charity Ngilu. Bang'e en pi mosebedo ka konyo puodho kae to pi ni ae ndara. Samoa endara no owacho ni nitie kumoro mbele kae ma bende ochunge. Nitie ma pi machon notiyo kode kaka pi modho, but gisani puodho dhi obedo maduong' kumo nyaka ne pi ng'eny. Opong' mako aka to dhi e bugni moko nitie kama bende abro siemonu sama wabro dhi e puodho. En ber mane ma ng'ato nyalo yudo kochamo olemo? Kochamo olemo, wawacho ni one apple keep a doctor away. Mano gima ber olemo, chamo olemo. Chamo olemo, kichamo olemo, ok ibi dhi ka daktari sa ka sa. To ngima e mwandu. To ngima no, kapo nono, onge gima inyalo tiyo ka ok ngima. Koro kichamo fruit, en ber mogundho. Challenges kata midhiero mage ma un uwegi useyudo? Tuoche nitie mag nini, to gi insect be nitie. To tuoche gi wawach ni ka un kodgi, ere kaka uthiedhogi? Nitie yedhe mwa spray ma be onego bed organic. Ok spray tu, kata wan ok wati gi fertilizer kwa ng'iyo ngima mar customer. Bende uyudo kony koa county government? Chiro mar olemo ni chal nade? Ere kaka usogi achiel koso usogi gi kgs koso timo nang'o? Wausogi in a kg. To kg achiel sani pesa di? 300. Yes. To wach ni usegole puodho ka apple ni marom nade kapok okethore? Kionge fridge, onego beno tieko 3 days. Bende uyudo kony koa county government? Pok to ayudo kony sani. To Nyasaye ong'eyo sani en gavana opogore gi mane wantiere. Onyalo kelo kaka nowacho promise mano chiwo. Samoro onyalo fulfill promises. Ochieng, gi thuolo ni samoro nitie ng'at ma diher neno kata romo kodi mondo inyise weche madhi gi olemo ni. Nitie namba ma in godo kata wach ni social media handles moko ma un godo ma ng'ato nyalo yudo godo? Wantie gi social media, miluongo ni Kujenga Farm. Mano Facebook. Alafu namba minyalo yudo go e namba simu en 07 08 56 89 99. Awuono ne wantie county mar Machakos. Kuma intie to diher ni wabi walimi, kik wik wuodi inya oronwa ote machuok kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Yiena mondo akaw thuolo ni mar goyo ni erokamano kuom bedo kodwa chakre ni wachak tayo chenro ni nyaka sani. Kaka pile luonga ni Alori nyaka Black.
Koro ing'ani mana nikech tapki. Eke gimomi olo koyo kuom baba. Mano gima nyaka anang'e. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali. 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod Blue Band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi Blue Band, dongruok maggi makare pile ka pile. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of